Ne to watieko twak mar okinyi ma kawuono Lois. Bende seche moko nyalo bedo ni nitiere makosa moko ma janyuol timo e kinde ma girieyo Gen Z kata e kinde ma koro gipidho Gen Z e ute mopogore opogore. To Gen Z owuon, in kaka jahocho, bende iparo ni nitiere gino ma Gen Z expect kowuok kuom janyuolne manyalo bedo ni oneno ka janyuol ok timne e yo makare? Aparo ni chandruok ma wan go kaka jonyuol, kata an achiel kuomgi, en ni wanie kinde matek ma piny pek. Koro ng'enyne kwawuoyo kod nyithindo to waywagore negi. Kendo wasiemogi, kendo wanyisogi lit. Kendo waol kodgi wajok tae wadhaw. Ok oyot mon nikech inwang'o ka ok wang'eyo ni onego wanuo negi gik moko odiochieng' kodiochieng' pile ka pile. Koro inwang'o ka niwacho ne nyoro gi kawuono tidhi bedo malit ta ichako ywago ne lit ma in go. Ing'e kaka asechandora kodi, ing'e kaka atiyo gi pesa mang'eny, ing'e kaka inyalo koro donjo ne nyaka ing'e kaka babani kata mamani ok notimna, ing'e kaka an adhi skul gi tienda nono. Mago ok gin gik makonyo. Bende giwuoro awuora ni to koro mago tidwa natim gang'o. So ywagruok gi wuoyo malit ne nyithindo to kod nyisogi ni chalo ka gima geno in bende koro ionge gi geno, mago gin achiel kuom gik mok kony raweregi. But kijiwogi, kijiwogi kimiyogi mijing'o ni kata obedo ni nitie kama to pod nitie, ipenje kata ni be nitie osiepni moro miparo ni nyalo konyi e yo ma kama. Joyce antie ka kendo ang'eyo anyalo wacho gi chir ni nitiere nyithindo mang'eny ma jowetegi ma maybe oyudo kata mana tijego eko kata odhi oko emoseywayogi ma gin bende gidhi. Nikech ka ikelo kata ka wan mine seche moko ing'e ni mine ka nyathini oyudo gimoro maber to ichal ng'ama koro dwa gole kuom rawere moko. Kendo iseye ni ing'e ni mago nyithindo ma pod onge gi tich gin idle kik ibed kata ni wuoyo kodgi. Onego bed ni in bende aparo ni mano e wach mobiro e pacha sani. Ka nyathina oyudo kamoro to isik iparone ni iwinjo John kapo ni nitie nafas moro maber berie to parie jowadu ma maniweyo chien mondo mi wanywaki mondo mi gin bende gibed gi, ni ginyalo nikech ka alworawa oting'o nyithindo duto manigi nyalo kata nigi kamoro ma gidhiye ting'e ni alworawa dhi bedo maber moloyo ka in kendi emitiyo. Wachni mogik Lois ka walo